Machiegni kendo nyakwana mgajwang chendo endamany pinyero kamano kumedo kete Ramogi tiri. Moko kuom oganda e kaunti ma Migori yuago medruok mag grube mag rawere ma itiyo godo kod josiasa e kelo koko e romo mag siasa. Kaka Jojo malero koya e kaunti no, kweth go maong'ere kaka Sangwenya osebedo kanjao romo mag siasa e kaunti no ma Migori. Grube mag rawere ma josiasa biro katiyo godo mondo koro chiwnegi arita kaachiel kod kata kelo koko e moko romogo mag siasa ok en gini mawende kaunti ma Migori kod piny Kenya mangima. Gin grube ma bende osebedo ka otesi kod nying mopogore opogore ma oting'o mano mayande humbe ne lach e kaunti ma Migori ma otesi kaka Sangwenya. Nyaka sani bende nitiere grube mag rawere ma bende nitiere kod nying mopogore opogore ma bende osebedo ka itiyo kod josiasa e kaunti ma Migori. To wiya kuot gi nyithindewa kaka tindi tiyo gi nyithindewa yo ma ok ber. Josiasa man wayiero higani tiyo gi nyithindo ma ok ber. Kar miyo nyathi tich to omiye 1,000 ohaye godo mondo odhi ogol lweny kamachielo. Grube gi mag rawere kosebedo mana ka tiyo kod chiwo arita ne josiasa to bende maling'ling' yango ni bende tiyo kodgi e monjo jogo ma obalo kod moko kuom josiasa. Many political leaders will be tempted to hire goons to provide security to them or to walk around, intimidate their opponents. We want to ask them to resist that temptation because the consequences might be too dire for you to survive. Akwayo siasa ma Migori mano okony. Mano kelo kuong ne dala ng'ato. Kata ne nyathi ng'ato. Mi nyathi ng'ato gima kiny opaki go to emiye gima kiny beda dune. Dongu wan wakwayiero mondo hire goons magolo lweny kuonde mamoko. Nwa vote nu. Kendo vote nu godiochieng' mondo mi udhi konywa e weche mag develop agenda. Ywak osebedo ka wuok kuom oganda ni moko kuom raweregi itiyogo marach e kelo koko kaachiel kod hinyo oganda. Kenya yudo tich moro mi youth. Migi tich makelo negi gimoro e ode modhi konyore go jogene. To emiye ni mondo iketh go dalane kata mondo iranego. Kar miyo ng'ato pesa modhi chamo gi nyithinde timiye ludh jambe no odhi ogogo ji. Ikonye gang'o? Moko kuom oganda sido hinyruok bang' kale monj ma itimo kod moko kuom raweregi ma itiyo godo kod josiasa. Timni ok ber. Nyithindwa bedu joma focus mariek. Wachandore kwa puonjou mondo ibed mariek to kik ibed ng'ama ofuwo ma ng'ato tiyogo 1,000 ni timo ng'owa ni dhi golo go lweny hayi. Kata bed ni piny owacho osebedo ka chiwo siem ne grubegi mag rawere ma itiyo kod josiasa, grubegi pod medore e kaunti ma Migori kendo itiyo kod josiasa e yore mopogore opogore. Any gangs anyway is a threat to national security. So we will do everything. We will do law enforcement, but also we must do sensitization to the members of public to make sure that they understand the dangers of supporting supporting goons who can easily graduate to become gangs. Jatend migawo marite pacho kae Keptimo Murkomen mane owuoyo e kaunti ma Migori jumbe machuok mokalo ne yango ni grubegi itiyogo marach kod josiasa e ketho arita e pacho kae. Causing violence in meetings, particularly public barazas and particularly funerals, is something of great concern. It is an issue that we addressed in the western part of the country and we continue to address also in this county. Obila e kaunti ma Migori wacho ni ok ging'eyo gimomiyo josiasa tiyo kod raweregi e chiwo negi arita to bila nitie moromo manyalo chiwo arita. I urge you, the issue that is referred as Sangwenyas, please, please, please. It is not a good activity, and therefore I urge all people who are involved, they should desist from this. They should live a good citizen. We have enough security to provide the members of public their safety. We cannot have a development where we have goons. George Juma, Ramogi TV, Migori. Etielo mar ariyo mar siganda Dagnek